Wachak achaka ni nyocha waneno ka masira nyo otimore ma ji 15 owito ngimagi. Actually ji 16 nikech ng'at machielo nowito ngimane odiochieng' mane oluwo. Ok opogore kopogore kod mano, e gwenge ma Kisumu kocha roundabout moro ni Coptic bende ne olal kod ngima ya moko mane wuok Nyakach. Nwaneno e roundabout kanyo. Bende mana e thuolo mokalo chien. To bende ok mano kende, ji mang'eny koting'o koda ka nyithi sikul osewito ngimagi e masiche mag apaya. Ang'o makelo hie masiche mag apaya e piny Kenya kaluwore kod nonro magu kaka department mochung' ne weche masiche mag apaya? Ang'o maduong' ahinya makelo masiche mag apaya? Erokamano nyikwa Ramogi. Amor bet mbele u ka kamedo nyisou mondo dhano ong'e gima sana sana kelo masiche mag apaya. Wan kaka National Police Service wan kod jukumu mar hakikisha ni nitie usalama barabarani. To masiche gi mag apaya ng'eny gi kotimre to watimo uchunguzi mondo wang'e ni ang'o momiyo masira no nowuok. To ng'eyo mar gimomiyo wadwaro ni mondo wang'e kamano mondo wageng' masira moro machalo mano kik chak wuog kendo mbele. To lakini ng'at mokelo kendo bende mar ariyo bende mondo wang'e ni masira mowuok no ng'ano ma okelo masira no mondo okawne hatua kaluwore gi sheria. To sana sana kuom masiche mawuok e apaya, yore mag apaya, karibu 90% mag masichego wuok kuom makosa mar dhano. Dhano ma wuoyo e wachne ni ma wuoye kuome ni en dhano ma dereva mariembo mtoka, ng'ama oting'i mtoka no to kod ng'ama wuotho e apaya. Koro giduto gin jo jowuoth e apaya. Lakini dereba mariembo mtokni ema ng'eny gi kelo masiche gi. To masiche ma kuom dereba kachako pimo ni en iyudo ka dereva riembo e speed mamalo. Kila barabara nitie kod kiwango mopimne kod jomoloso barabara ni ki, e section ma hamani to dware ni idhi ka in driver tidhi kod speed ma kik kal ka. Mano koro ema derepe mang'eny kosogo nikech oriembo mtoka e speed mokalo kumidwaro ni mondo oriembie. To koro kanyo kose riembo e speed mamalo no to emiyudo ni mtoka o lose control, mtoka opodho. Mar ariyo, derepe wa mariembo ng'eny gi samoro riembo kosemer. Koro en kod kong'o e wiye. Mano bende kelo ajali. Mar adek, iyudo ka derepe ma samoro riembo en careless e barabara. Ok orang ni to barabara ni ok en kende motumia barabara ni. Nitie jomoko ma bende tumia barabara ni. Koro iyudo ni kata kapo nitie barabara oket ni kik ing'ad, kik ong'ad lane mar odog konchiel, to iyudo kong'ado odok konchiel, oromo gi mtoka mani lane ma mare. Iyudo ni gituomre e wich. Accident owuok kanyo. Ama nitie kama onyise ni mondo oromo ochung' mondo ng'at mang'ado ndara ong'ad. To iyudo ni en ok orit. Ong'ado ang'ada, odhi adhiya gi speed to tuomo ng'at mang'ado ndara to ng'ano a ni ng'ado ndara kumoyiene ni mondo ong'adie ndara. Nitie zebra crossing, pedestrian crossing. Moro be kendo iyudo ka kata kwawe mago iyudo ka dereva riembo to en kod gik moko ma bende kendo chako lalo pache ka mara owuoyo gi simu ka mara samoro riembo to omadho soda ka ogino omadho soda ka orango gik attention mage en oko koro ok orang barabara. Oyudo ka mano timore nadi? Mano bende kelo masiche mago mana mag dhano. Lakini nitie moko ma bende wuok mok mag dhano. Kaka samoro mtoka rach. Defective motor vehicles. Mtoka wuon rach. Samoro to derepe be samoro wacho wasebet kod mkutano mang'eny kod derepe mag mtokni gi. To ginyisowa ni samoro onyiso kata wuon mtoka ni mtoka ni gimoro maha marach. Kik wadhi kod mtoka ni. To ng'an to wuon mtoka mokase ni ni chop kacha mondo iduog nyaka walos gino. To kok odwa dhiyo to koro iwacho ni kara warang ng'at moro madwaro tich machielo. In ok idwar tich. In ok idwar tich. Mano koro miyo samoro driver dhi kod mtoka, gino dhi wuok e kor wang'e kuchande, mtoka kethre. gore piny, dhano tho. To kiwe mano, nitie yore marach. Sani kaka koro koth ng'eny ni, iyudo ka koth go koth ogolo alama mag yore mane obuk go. Moko bende iyudo ka nitie ma potholes ng'enyie. Potholes ng'enyie. Kaka manyocho onego ji 15 e wang'yo ma a Nyeri kadhi Nanyuki. Nanyuki no. Yes. Iyudo ni ne dereva mar lori no notemo ni mondo kik otuom ja ndiga mane ni mbele mare. To koro kuma ne nohepe nodok kik otuom ja ndiga man mbele ni pothole ni kanyo. Open pothole ni ka kanyo maduong'. To pothole no nosenyis jok monego bed ni loso barabara pod ne ok giloso. Koro mago bende medo masira mag ndara. To samoro bende weather nyalo bet marach, to samoro weather marach no ok en kuonde duto. Iyudo kaka area mag Limuru kande samoro ng'weng'o bet.